Ka wadhi nyime en ni rowere masiro duond bura mar DCP mawuok e gwenge mag Gusii okwayo rowere duto ma pacho ka mondo obi owuog oko kendo go ombulu kaka yor bedo e ong'ala manyime mar yiero jotelo makare. Ka giloso e kinde ma gibedo kod ng'anyo mamuol e boma ma Nyamira, rowerego wacho ni yo kende ma rowere nyalo chwalo go ng'ur margi mar yudo tije en kokalo e yiero jotelo mabiro gero ochumi ma pacho ka kendo kelo chenro mag tije. Gikwayo bad migawo mandiko jopiny mondo one ni omiyo rowere opande mok odeko mamiyogi thuolo mar kawo ombulu e thuolo mowinjore. Gusii ndio tunaweza chukua hata kama ni 5. Nataka kuchukua fursa hii kuwarai vijana wa Gusii and the country at large wajiandikishe kama wapiga kura, na wale ambao wamefika umri wa miaka 18 pia tunawahimiza wachukue ID, na tunawauliza wale wa wale wanasimamia katika ile idara ya kupeana ID, they fast track the process of issuing the IDs so that vijana wetu wapate ID mapema ndio wajiandikishe kama wapiga kura so that their voice can be heard at the ballot come 2027. Naimisha vijana kwamba sisi wote tujiandikishe kama wapiga kura, tusiwe tunatumika na wanasiasa kwa masuala ya kuleta gunism. Tuwe vijana wa amani tunapokaribia uchaguzi wa mwaka ujao, mwaka wa 2027. Naomba sana sisi Wakenya wote na Wakisii wote na kila mtu Kenya hii, tunaomba sana tuwe na amani, tufanye uchaguzi wa amani, tusiwe tunatumika sisi vijana kulete taswishi, kulete shida. Tuwe vijana wako na amani. Leo hii tumekuja hapa Nyamira kwa ajili ya kuweza kuhamasisha vijana wenzetu waweze kujisajili kama wapiga kura kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa mwaka ujao ili tuweze kufanya uchaguzi. Na tunaamini ya kwamba ile shida ya ajira ambayo tunasema vijana hatuna, jibu ni kupiga kura na kujisajili kwa ajili ya kuwa mpiga kura.